Nyocha ne wane chokrok mane wa discuss issues mar diaspora policy 2024 ne wan gi policy mane nitie 2014 but koro sani wan gi policy mar 2024 mancho bedo launched gi His Excellency Mudavadi. Gimomiyo nodwaro policy ni en nikech ma document monego bed ni konyowa mondo wang'e ni jokenya modak oko gidak nade. Waseneno ka nitie weche mang'eny matimre ne jokenya manitie oko. Waseneno ni nitie jomoko ni odak e pinje maoko, wawach mokwongo kaka Saudi Arabia. Iwinjo ni nitie nyiri manitie kuno mathagre ka gidhi kuno contract manomigi ka gidok ka giwuok Kenya kae ka gidhi pinje maoko go opogre. Inyalo yudo ni nitie jomoko mabe osewuok madhi oko ka ng'ato wuondo gi ni oko kuno ber, nitie pesa to gik machal kamago. Samoro yudo ka jomoko thagre. Koro magi gik mosebedo kwa loso gi serikal mondo okonywa. Before ne wantie gi